pakruoth jikwara mogiro kama na nyakum kitera mugi TV kaune wang sae chenro mara ngichu welo kaso bange buch jo piny saa 3 wabrogo mbaka giwendo modhial Dr. McDonald Obudho en jata tije mar Kenya National Bureau of Statistics kata KNBS. Gimomiyo ne igolo nonro moko mawacho weche mang'eny mosebedo katimore pacho ka, ende achiel kuom gin chal mar uchumi, machielo bende ni yore tije nitiere koso onge, atamalo mar tije chal ka gima dok piny. Gedo bende timore to chal ni gedo no bende dok piny, to jatend piny to wacho ni gedo dhi malo. Mbaka ng'eny mobro goyo gi McDonald Obudho ka odonjo saa 3. Wantiere ka endi gi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo nombija tai nyakwar guok ochapes. Magi weche manyien mawan. Nonro mar nek jaod bura Ong'ondo Were medo mako mach ka koro obila omako achije mamoko 2 e kinde ma ikruok dhi nyime ne ik mare. Kawuono ne obagne lamo makende. Only about a quarter, 23%, are very confident that everything has gone right in that vetting process. Nonro mar Tifa yango ni thoth jo Kenya onge kod geno gi chenro mar chugo IBC mosebedo ka dhi nyime. Shtaka la badala unashtakiwa na shtaka la kumpapasa mtoto. Japuonj moro mar dini Islam Mombasa odonjne kod ketho mar bambo nyathi ma wuoyi ma jahigni 14. Ero kamano kum kitera Mugi TV kendo chaka gino chik manyien ka endi ni achije moko 2 ma itudo kod nek mar jaod bura machon Makasipol Ong'ondo Were omaki kod obila kendo yudgi kod bunde 2 machiel kuomgi en ma ichich ni ne onego jatelon. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen bende olieko ni nek mar jatelono dipo ka wuok e lwet jogo mane nigi ting' mar miyo arita. Emanenore katemo lieko maling'ling ma otudore gi nek mar jaod bura Makasipol Ong'ondo Were, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ma oloso e kaunti ma Meru olero ni jo Kenya kidek bedo kod buok ka gifwenyo ni jogo ma itudo gi nek mar jatelono gin jogo mane omi ting' mar miye arita. And it will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament. As a result of the attack of and killing of Honorable Were, the technology that we have has enabled the police officers to quickly arrest all those people. So that's why I'm warning people who are imagining that they can get away from it, they will not. Wach jateloni chopo e kinde manonro mar okwach kich masani ng'weyo maling'ling duto matudore kod nek mar Ong'ondo Were kendo temo matek mar yudo achije duto kod ranyisi matudore kod nek makamano. Ondhiyo jariembo kod jarit mar jatelono. Edwin Oduor Odhiambo ma bende ong'ere gi nying mar oledhi kaka Abdul Rashid kaachiel kod Denis Sewe Munyasi obedo wendo sirikal bang' nonro mar obila ewi tudruok mar nek Ong'ondo Were rwakogi e tol. E kinde meko margi, achije go otero obila nyaka e od Edwin Odhiambo kama obila oyude magina 2 mag kido mar Ritei Falcon kaachiel kod mar kido mar Sasil Maz. Obila bende oyudo lisasi 9 mag milimita 9. E lipod obila, okwach kich bende oyudo bag kod wuoche magiwacho ni chal gi manorwako kod achiel kuom achije ma obila ne oyudo ranyisi mare kama ne ochielie Ong'ondo Were gi magina. Neno ma obila ochokogo gigeno pedho e doho e kinde winjo bura mar nek mar Ong'ondo Were mogen winj tarik 5 dwe manyien. Obila bende opoyo anyuola mar Charles Ong'ondo Were kaachiel kod jopiny kuom medo chiwo maling'ling ma osebedo ka konyo e timo nonro e timno makuch kendo singo ni gibiro timo duto manyalore mar neno ni ratiro oyudore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Lamo makende ne obagi ne mosenindo jaod bura Makasipol Charles Ong'ondo Were kanisa mar Consolata Shrines mani Nairobi kaendi. Lamo no ne oyuore gi familia mare, wede, osiepe kod jotelo mopogore opogore. Familia mare ne oyudo thuolo mar timo nende ka bende gimedo kwayo obila mondo tim nonro mapiyo ewi nek mar jatelono. Spika mar od bura Moses Wetangula bende nojiwo jood bura ni okaw ting' mar nono jogo mamiyo gi arita kwe. Jood bura mamoko bende nochwalo duondgi ka jiwo kwach kich mondo ne ni achije duto omaki. All we want is justice for Dad
I know there are 4 suspects that were apprehended, but we not only want to know the people who did it, we also want to know the people who sponsored it, the people behind the scenes, the people calling the shots. I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting, for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho kinguone mwako. Kwa sababu mtu ambaye angepiga risasi 5 kwa mpigo na askari aliye ndani ya gari asirudisha hata moja, lazima tujiulize nini. Lazima tuambiwe ni nani, sababu gani. Hata kama mmekosana na mtu kivipi, tafadhali wacha kuua yeye. Haiwezi kufika wakati ambapo tunasherekea wakati misiba inapata mwenzako. Tunataka kuomba msamaha kama viongozi iwapo tumefanya ama kutenda ama kusema lolote ambalo limepelekea wananchi wa Kenya kutuona ni kama kwamba sisi sio wamoja na nyinyi. Jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay okwayo kwe kod horuok e kinde makiny nokel ringre jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were kod chieng' iko mare ma idhi tim tich abich e dalane man kachien. Jokombe ODM e kaunti no kotelnegi gi jakom ODM Rangwe Caroline Owidhi kod nyawadgi ma Suba North na Kiso Tuko okone jopiny ma Kasipul kod jo Homa Bay mangima mondo onya kwe e kinde duto. Ringre Ong'ondo Were kiny ne ter gi ndege nyaka alap ndege ma Kabunde e boma ma Homa Bay kendo ibiro kowe gi nyamburko nyaka e pare e dalane. Ok wadwar jomoting'o gik ma sharp object manyalo hinyo ng'ato kamoro amora makiny wakoyo Mheshimiwa Were. Wadwar ni Samiko Were ni okowe gi kwe nikech sirikal osewacho ni gin gi investigation gitimo, kendo aparo ni kata kawuono winjo gi itu ka jowa moko ni iye nikech wachni. Omiyo weche mane kot wan ok wadwa wuoye kaka jo ODM. Gima ne litnwa ahinya ni Mheshimiwa Ong'ondo Were othoe sama nok onego thoe ka chama ni agenda maduong' moloyo monego dhirnwa kaka jo Homa Bay. Gima wakwayo Homa Bay County te kiny dhi gi Eliel Mheshimiwa Were ni biro timo timoro marach oyue gi kwe pinyni to onge ng'ama sike to wawuoro ndi. To gima wadwa ke meya maduong' kabisa kwe to wasewacho ni kwe dhi bedo, to wakwayo jok manie social media maketho nying Honorable Ong'ondo Were gi weche moko manono. Wanene ka gima en gimoro molosi mondo geng' investigation madhi mbele, mondo geng' wach thone ni mondo dhi mbele. Omiyo maduong' malich ahinya ni wan kaka jo ODM wan gi lit makoro kodwa ni mondo jomoko chako medwa lit moro e chunywa. Giwe mondo wakow MP maro mar ODM mondo odhi waiki kwe. Kambi timo nonro mar TIFA oyango ni oganda jo Kenya onge kod yie gi chenro manyocha tim mar dayo dho jolar lemo mar jakom duol mar IEBC. Maendi biro bang' aput mane dayo dho jogo chwalo nyinge ne jatend piny Kenya William Ruto makoro winjore ochwal nying ng'at achiel kaka jakom kod nyinge ji 6 kaka commissioners mag IEBC. Lidio Keyo nigi ler mar wachne. En nonro ma otim e kind tarik 2 kod tarik 6 dwe ni, nonro motim gi kambi timo nonro mar TIFA mabiro mana ndalo bura bang' aput madayo dho jogo man kod dwaro mar bedo jakom kod commissioners mag IEBC rumo. Kaluwore gi nonro no, 55% mar oganda jo Kenya olero ni ok gin kod yie kuom kaka ne ota chenro madayo dho jogo ka gichich ni nodonjruok gi jo siasa ka bende oyangore ni jo Kenya mathoth onge kod ng'eyo matut ewi chenro mag IEBC. More than half are not confident at all that vetting process was completely without interference or favoritism. Only about a quarter, 23%, are very confident that everything has gone right in that vetting process. Nondono bende oyango ni 41% mar oganda jo Kenya dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto oyier Ann Amadi kaka jakom duol mar IEBC. 23% dwaro mondo mi yier Charles Nyachai, 15% dwaro mondo mi yier Erastus Ethekon, ka 12% dwaro mondo mi Abdul Kadir Ramadan omikomno. And you might think that one of the reasons that Ann Amadi did so well is that so many women said they preferred her. But hardly any difference, just a 2% difference. 40% of men preferred Amadi and 42% of women. So the gender issue really didn't affect her positively very much. She must be
the most mentioned person for other reasons. Maloya tamalo prabich mar oganda jo Kenya onge kodi yie gi yiero mabiro magana 2027 kod kaka yiero ma pacho ka osebed ka itayo ka bende achiel ewi abich mar oganda jo Kenya emane kodi ni winjruok tiyo kanyakla e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga biro miyo yiero no tim e yor ratiro. Nearly a third, 32% of Kenyans say in all three of those elections, 2013, 2017, 2022, the result was not correct. The highest proportion, but not a majority, of 36% think that that will make the IBC's work over the next 2 years less likely to be fair, to do a competent job. Only about 1/5 think that it's more likely that this cooperation in the so-called broad-based government will allow IBC to perform better. Jatend piny Kenya William Ruto korontiere kod ndala biriyo mara puodho nying jakom manyien mar duol matayo yiere pacho ka IBC ka duol no to korontiere kod ting maneno ni giduogo geno mar oganda kuom duol mar IBC kapok yiero manyien ochopo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok moro mar ji giwegi motisi ni Missing Voices ochiwo ayanga report margi wi tim mar ndhiyo kendo lal gi oganda pacho kaendi kaachiel gi nek mar oganda moloyo to kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z higa mokalo. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, lipodno nyiso medruok e kwan mar oganda manolal godo kowuok kuom 128 higa mar 2023 nyaka 159 e higa mokalo. En lipot mochiwo ayanga gi riwruok mar Missing Voices makelo kanyakla riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda. Lipodno onyiso medruok e kwan mar oganda jo Kenya mosendhi kendo lal godo kod mago mosenegi. E higa 2023 kwan jogo manolal godo ne romo 10, ranyisi mar 55% kipimo gi ji 55 mag higa 2024. Ranyisi mar 450. Kwan jogo manonegi higa 2023 romo 118, ranyisi mar 9% kipimo gi 104 e higa 2024. Ranyisi mar 12. Chal makama notimore ahinya e kinde dwe mar 6 higa 2024 kama e dwe mar 6 kwan jogo manorwake buk kaka mago manowito ngimagi e lwet obila romo 38. Dwe mar 7 ji 11 ka dwe mar 8 norwake buk ji 9. Gino makelo kwan duto mar jogo manowito ngimagi e lwet obila nyaka 58. Lipodno bende ofwenyo ni kaunti ma Nairobi otelo kwan jogo manonegi e kindego gi ji 38 kiluwe gi Kiambu gi ji 9, kaunti ma Migori gi ji 6, Kakamega kod Nakuru gi ji 5, kama Kweni kod Uasin Gishu ne nigi ji 4. Kuom buche 60 duto manochwal ne duol marango tije obila pachoka IPOA, buche 22 nosechwal ne apis ma jamin wach e lo sirikal. Kaluwore gi jatend riwruoge okinde pachoka Faith Odhiambo, buche duto mag nek, dhiyo kendo lal gi oganda nyaka rang mayal makare kaluwore gi chike katiba kendo buche go okowinjore rang nyalo mar ng'ato. Every person has the right to life. It does not include an asterisk for when someone is poor, when someone is young, or inconvenient to the state. Korka kore, ogai machon ma doho David Maraga owacho ni lipodno en ranyisi mar kaka obila tiyo gi teko mathoth kuom oganda jo Kenya wira ni gionge puonj kod tiegruok makare. The police require a lot of training on how to handle some of the situations that they find themselves in. They must bear in mind that the Constitution guarantees picketing. It is quite unfortunate that we have institutions that are mandated constitutionally, yet they play and feign ignorance for what has happened. We call upon the ODPP to make sure, for instance, the command responsibility matters are followed through. Kaluwore gi lipot mar riwruoge makedo ne ratich oganda ni thoth jogo manoyudo hinyruok kod manowito ngimagi e ng'anyo higa mokalo pok oyudo ratichgi. Dwaro koro nitie mar mondo mi piny owacho oketo kenge manyalo bero sekta mar arita pachoka. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto singo ne jodak ma Ngata Barikoi ni onge achude mabiro yako lop gi e bwo sirikal masani. Ruto ne olero magi ndalo machuok bang' tulo muoch kanyo
kendo weyo ka ji 5 onegi. Mana kaka Walter Nyambaga leronwa jatend piny bende nokone jok mabiro piem kodgi ni en obro yombogi e yiero mabiro. Limbe mar jatend piny odiochieng' mar 2 kaunti ma Narok ka jatend piny William Ruto ochiwe ote mare mager kendo singo ni onge achudhe mabiro yako lope mag jodak ma ng'ata barakoi ahinya te sirikal ma ene motayo. Ruto okoni oseloso kod jodongo kendo kwe dhi betie. Tumekuwa na matatizo ya mashamba hapa Narok, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo matatizo yote tutatatua. Hata ile ya Ang'ata ilikuwa na kisirani juzi. Nimeita wazee wa Kalenjin, nimeita wazee wa Masai, tumekubaliana vile kazi hiyo tutatatua, na tunataka amani kuwe pale na kila mtu apate haki yake. Ruto okoni jok mabiro piem kode ibiro neno buru kadung kendo yango ni obiro yombe yiero mabiro nimar en kod chir mar tich makare ma sirikand Kenya Kwanza osetimo. Tumekubaliana kama Wakenya ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki na ugawanyiko na mambo ya ukabila. Mimi nawauliza watu wa hapa Narok, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi ingine ngambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Jatend piny osidho gedo mag nderni ma Emurwad Kir keyo sitime miere to kod pogo leseni mag lo ne jodak. Si umesikia rais amesema amekuja hapa Narok tangu jana, mambo ya stima, mambo ya airport, mambo ya kuleta DCC hapa, mambo ya hospitali yetu ya Sogo, mambo ya hii barabara. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Ile ambaye tumesema hatutaki nchi ambaye inaruliwa na ukabila. Kata kamano tulo bende onyiedhore kinde romono bang' pogruok nyiedhore kinde kweth mag siasa ma ok modhore pi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni oriwore kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo chan twak kod duond buche makwedo sirikal ewi wach mar gwelo jakom duol mochung'ne yiero pacho ka miluongo ni IEBC. Kioni wacho ni mano e yo kende mar chuogo IEBC ma ok dhi yiengore nyakonchiel e yiero maduong' mabiro. Ruto nyose yudo nyinge 11 kowuok kuom aput mane omi ting' mar chuogo aduolno. What was meant to be achieved by NADCO is what we have done since 1997. That political parties have an opportunity to agree on who becomes the referee. So that it's not a referee from one side of the game. It's a referee whom we have agreed upon. And the intended objective was more than one name was to be given to the president for the position of the chair. In fact, it is allowed the position of the chair and possibly the vice chair where there was need for concurrence and consultation and concurrence. And the issue was before he ceased to agree on that name, why is it not possible to have a discussion around the 2 names or 3 names that the panel arrived at? So that hata wewe mwenyewe ukienda kwa hii mchezo ya uchaguzi unajua kwamba huyu referee si referee wa kucheza kutoka side ile nyingine. Jotelo mag siasa e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ng'i yo maber mar tieko ywaruok mar lowo e kind ogendni mawuok Gitembe e Migori kod Angata Barikoi e Narok mosekelo lal mar ngima kod mwandu kuom higni mang'eny. George Juma miyo ler mar wachni. Higni medo kalo kapod manyorego mag tiko ywaruok mar lowo ma osebedo kuom kinde mathoth e kind ogendni ariyo modak e gwego mag Gitembe e sub-kaunti ma Kuria East e kaunti ma Migori kod mago modak e gwego mag Angata Barakoi e sub-kaunti ma Transmara e kaunti ma Narok. Ywaruok mar lowo mayudore e tong' kaunti ma Migori kaachiel kod Narok osekelo midhiero mathoth ne ogendni ariyogi ma osebedo ka yware. Moko kuom oganda osedonyruok, moko wito ngimagi, ka moko bende oseto mwandugi e kinde ywaruokni.
ogeni ariyogi ok osebedo kod kwe kuom higni mathoth. Mama zangu hapa ndio nimetembelea hapa Christmas, January, unapata kwamba hata napita karibu miaka moja hawajalima. Na ni wakulima ambao wapendi kuomba. Hiyo mambo ya security ndio tunakuomba Bwana Rais. E kinde lima jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori, mokuom jotelo e kaunti ma Migori ka otelnegi kod ibro Makuria East Kitaya Mamarwa ne okwayo piny owacho mondo ng'iyo makolo ma ilaroni inyalo pogni ogeni ariyogi e yor winjruok mondo koko koro rum. Ninakuomba tu sisi wote tunataka tushiriki pale. Yaani ile formula yako nimeipenda sana, ile unayosema win-win, kwamba jamii zote ambazo ziko pale kulingana na ile hatua iliyotolewa na National Land Commission, kwamba wote tuwe integrated pale. Hata kama tutapata kipande kidogo, watu wetu waweze kujificha finya pale, utakuwa umetuliza hiyo. En paro be jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni koro ber kendo ne osingo ni kaka piny owacho gidhi ng'iyo yo mar tieko ywaruokno. Na vile mumeomba ya kwamba tutafute muafaka wa win-win ili jamii zote ziwe na usawa katika sehemu hiyo. Hiyo ndio mpango mzuri. Sisi wote tuishi pamoja kama ndugu moja. Vita inaturudisha nyuma, inaharibu kilimo, inaharibu biashara, inaharibu urafiki. Mimi siwezi kubali mambo ya vita iendelee hapa. Tutakomesha hiyo maneno. Ruto bende ne ochiwo siem ne jogo mosebiro koro nyayo tulo e tong' kaunti ma Migori kaachiel kod mano ma Narok kabedo singo ni biro kawnegi okang' mar chik. Hiyo mambo ya kisirani ya watu kuletana vita hapo itakoma. Hiyo vita ya hapo itakoma. Sawa sawa? Na haki ya kila mtu italindwa. Rais ulitutoa wakati mwingine committee ya security, tukakuja hapa tukahamasisha watu, na tunajua ukirudi kule Nairobi tunataka kabisa hao watu wafurahi kuwa viti imeisha, tumekuwa na usalama vile umesema. Si namna hiyo. Watu vile umesema kuzalisha chakula, na najua hapo wakati shida inatokea chakula kinaharibika. Kwa hivyo tutakushukuru. Jodak mag Tembe ka okalo kuom jotelo magi mag yiero wany kuom higni 3 mokalo gisebedo kok ginyal kata puro kothe nikech lope ma ywaruok ko nitieregi emene gisebedo ka gipuro. Shamba lenyewe ni kubwa, ekari 20, lakini tukipata hata kipande kidogo tu, wale wengine wapate na wengine wapate, tujibane hapo, utusaidie tuweze kukuza. Sisi ni wachumi, Mheshimiwa Rais. Jodagi mag Tembe mayande mane puro chiemo mathoth ma oting'o oduma sani wacho ni nok mar chiemo okwako gwengego. Juma moka jodagi mag Tembe ne piny owacho ne omiyo chiemo mar kony ka okalo kuom apis ma Women Rep ma kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi yumro machuok kudugo bang' daka matin tano kusoro ote mar ushemo tho mar DCI wacho ni Trevor an pod ok asir nek mag jotendwa tho ng'ondo were rach kabisa josiasa koro we weche mathoth mapong'o ji jathuye to wami DCI thuolo mar timo nonro makare. Mar ariyo jopiny ayiegi ni tijgi tek ere kaka kare gidwa ni sirikal onego tim e yiero mar IEBC. Kamano mano shemo tho mar DCI aneno ka makamu bende ote mare ka ni nyis jo Kenya mondo owe oyier IEBC gi kwe oyiene gi comment but democracy must be guided. Mano makamu wacho ni ne director mar broad based piny mangima. Ramogi TV ma jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo Trevor Imore ana wuoro kaka jonego nego MP mane ngima ka yiem nono watimo mana ikruok mar kele e dalane kinde dichieng' makiny mane dala ma Kasipul. Waoro mana hocho ne familia mare kachiel kod gavana mar Honorable Gladys Wanga mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Erokamano ahinya. Wadhi yo moro machuopo dogo bang' daka matin wambi wan kod kuyo gi lit kendo waoro otewa mag rambi ne familia mar Mheshimiwa Ng'ondo Were mad Nyasaye migi kwe. To wageno ni sirikal bende biro timo manyalore mondo wang'e gi adieri e wachni. Odugo bang' daka matin. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak
speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso kangeso kod jailieta. Citizen Duka, home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Koro yo no gero deal maro kama mondo sama odhi oko kolayo to wanonga chiedho gol war piny ne deal menyiedo kikete makoro ne lach neno to nonga jomoko chak deal dum lach. Erokamano kuom keto Ramogi TV kani jaod bura mar Arieda Otiende Amollo jiwo oganda jo Kenya mondo sir paro mar keto ei katiba guch dongruok mar NGCDF. Otiende olero ni ka ogol pesa mar NGCDF oko e lwet jood bura to dongruok mathoth biro kwamo. Jaod bura no ne olose e kinde chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar chikno, chenro manotime kar chung' od bura mar Arieda. Watimo public participation nikech an jachungu to ana kelo proposal lakini nyaka winj duowu, nyaka winj ni untu paro nang'o, uneno no dhi koso dong'. An ing'ene kata kuwacho no dhi Otiende Kamolo minena ni kako kil, an kati ng'ado mana lweta ming'ado mana tienda tiwena dhoga puda chiemo. To gima dwaro ok ni en gima chamo, en gima jothurwa yudo. Mane tabuna. Ngecho tiende kane en gima chamo, tan ok da bodha gi wechegi. Lakini pare ni kakoro CDF odhi. In pare skundi cha. Onge skul kata chiele Arieda kae mar primary, kata mar secondary, malweta poko chope. Koro uneno nang'o. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet okwedo paro mar loko kuonde moko ma oketi kaka kuonde tich mag chandruok kata hardship areas. E twak mane gibago kod jofwambo e boma ma Nairobi ka otelnegi kod jagoro maduong' mar riwruogno Akelo Misori, gichano dhi e doho mar kwero parono ma ochwal kod jotend migepe Musalia Mudavadi madwaro mondo gol oko kuonde moko kamoriwo alwora mar Kisumo kama oula ohero yweye ji, gwenge moko ma omul kaka Kieni, Makuyu, Budalangi, kind mamoko bende. Ile ambao tunaeleza ni kwamba sisi kama chama tutakubali sehemu hata moja ambayo tayari imeorodhoreshwa kama hardship kwa walimu iweze kuondolewa. Hardship za walimu zilipatikana kutoka kwa agitation ya walimu, kutoka kwa migomo ya walimu. Kwa hivyo akijaribu hata kidogo tutadili na yeye kisheria. Any reduction in the current hardship zones must be informed by empirical improvements in conditions of life across all 7 benchmarks set by the National Bureau of Statistics. A minister of this kind cannot take away a benefit that he did not give in the first place.
mbele wadhiane ndala ma Mombasa ni dichuo moro ma ike oniang'o chwale doho ma Mombasa kama donjne kod ketho mar bambo kendo rocho ratich nyathi moro ma wuoyi ma jahigni 14. Achichno manyinge Ahmed Malau ma bende iko ni en japuonj din mar nyithindo miluongo ni madrasa ne ochwale nyim jang'ad bura David Odhiambo ewi kethono mano otimo tarik 28 dwe mokalo e muskiti ma Mujabu mantiere alwora ma Mirikiti. Achichno kata kamano nokwedo ketho makamano kendo doho noweye thuolo kod rambun mar siling 500,000 ka buche ochan winjo tarik 28 dweni. Maelezo ni kwamba tarehe 28 April mwaka huu maeneo ya Marikiti, Mujabu Mosque hapa Mombasa, kinyume na sheria ulimlawiti mtoto wenye umri wa miaka 14. Shtaka la badala unashtakiwa na shtaka la kumpapasa mtoto. Maelezo ni kwamba tarehe 28 April mwaka huu maeneo ya Marikiti, Mujabu Mosque Vita hapa Mombasa, kinyume na sheria ulimpapasa mtoto wenye umri wa miaka 14 sehemu zake za siri. Ji manigi ng'ol mar wuoth e kaunti ma Kisumu oyudo yote yoregi mag wuoth tok riwruok mar Hope Mobility Kenya donje ogirimiti mar tiyo kanyakla gi tend kaunti ma Kisumu e miyogi ndigni kod gik mamoko mag konyogi e wuoth kaka yor bero ngimagi. Chenro makamano geto mar duogo geno kod nyiso hera ne jogo manigi ng'ol e yor miyogi yot kaka ginyalo wuotho. Gavana ma Kisumu Ngiri Anyang' Nyong'o opuoyo okang' makamano kowacho ni biro kelo lokruok ma ochwere e ngima mar joma nigi ng'ol. I'm a beneficiary of Mobility Hope wheelchairs, and I walk on crutches, but when I'm in the house, when I remove my calipers, these gadgets you see on my leg, I cannot walk on my own. I simply crawl. So with a wheelchair, it makes it easy. You move around with dignity. These are wheelchairs that are likely to have mechanical issues. And so if you have a problem, if it's broken, we will be present to make sure that it's repaired. If the children outgrow it, we will be sure to make sure that it is replaced. We distribute these wheelchairs today. Let us remember that this is just the beginning. We must continue to advocate for accessibility and inclusion in all aspects of life. Education, employment, healthcare, and beyond. That we in Kisumu must think very seriously. This year, not next year, to start a school where people who are otherwise able, not just the one we are talking about, one is not enough. Cardinals 133 oromo kawuono e kanisa mar St. Peter's Basilica e boma ma Vatican ma yiero mar papa manyien dhi timore. Chenro no ochakore okinyi ma kawuono kar saa 5 gi misa manoyiedhi mar Cardinals mowuok e pinje mopogore opogore e piny mangima. Gisani koro rito mar neno iro marachar mabiro bedo ranyisi ni papa manyien oseyier. Cleophas Oluoch ni kod lerno. E kar sabicho nyango, Cardinals 133 ochano laini ka giwuok e chapel mar St. Sebastian. Gidonjo e misa kaeto bang'e romo mar yiero papa manyien chakore. Gidonjo ka gin Cardinals to e gi kanyo. Achiel dhi wuok kawuono kata kiny ka en e papa manyien. Misa chakore kanisa mar St. Peter's Basilica e boma ma Vatican. Misa otelie gi jatend riwruog Cardinals Giovanni Battista Re. Cardinals go wuok e pinje mopogore opogore e piny mangima. En romo makaluwore gi kanisa kopere, ibedo gi alam mapek ka gikwayo Roho Matakatifu mondo otelie ne joyier papa kata Pope Electus. Tok misa, Cardinals wuok oko kendo gichomo e kar romo margi moyiedhi, kaeto bang'e kar odhiambo ma kawuono, dhoot mar Sistine Chapel idhi lor ka gichamo muma mar singruok motelo ne yiero mong'ere kaka Extra Omnes. Magi timo kaluwore gi chike matayo yiero mar papa ma iluongo ni Ordo Rituum Conclavis namba 29 nyaka 44. Kawuono igoyo kura e tielo achiel, kendo kaponi achiel kuom ji ma yiero oyudo kwan ombulu maromo 2 ewi 3 mag ombulu duto, en ema ibiro lande kaka papa kawuono.
Ka koyud papa kawuono, kiny nego ombulu nyadiriyo, kinyi kod odiochieng'. E kindeno, Jokristo e piny mangima dhi bedo gi kinde mar rito, mar neno iro marachar, midendo ni the long wait to the white smoke. Ma en ranyisi ni oseyier papa manyien, ma biro tayo kanisa kopere e piny mangima. Ma biro tok tho mar Papa Francis kod ik mare dwe mokalo. Papa ma ibiro yier dhi bedo papa namba 267 e historia mar kanisa kopere. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Nyakalondo mar Ramogi FM kanyakla kod kambi mar Coca-Cola obedo kod ng'we romo kod jopiny e kaunti ma Homa Bay, Kisumu kod Siaya kaka wuono ne gibago budho Homa Bay. Ramogi FM manie bwo kambi mar Royal Media Services otenore kod kambi mar Coca-Cola mar miyo oganda mor e alwora mar Nam Lolwe kendo gichwalo miche mathoth mokalo. Jata tije kambi mar Coca-Cola e Afrika mani diere kod ugwe Bari Nyaundi okoni ber nitiere e tudruok e kind kastembe. I am grateful for the reception that we have received at the Lake Region, talking about the half liter and the amazing offer that we have, the offers that we have for the people of the Lake Region. You know, in these trying times, we're just doing our best to see how we can connect with our consumers. And I think getting like 10 shillings off in your meal, in your everyday meal, is definitely a win. So we've received really good reception. We're grateful. Coke Mzito ni en gima koro seche gi loro nengo ka ging'iyo ni customers gi bende nyaka gigone giro kamano. Koro sani Coke Mzito ne en soda mara half liter. Olor nengo ne chakre siling 60 to koro entiere siling 50. En inyalo yude be flavors mopogore opogore nikech nitie ng'ama ohero Coke no dio kaka kampuni, lakini flavor mo otiyo go opogore. Koro nitiere Sprite, nitiere Crest, nitiere Fanta, kaito nitiere Stoney. Magi duto gibiro e siling 50 kende. Kawuono ne odiochieng' mogik, receptions obedo maber, josiano wuka romgi, kendo ne watieko kod kamiluongo ni Akala, ma Akala bende orito nyaka odhiambo kar rombgi. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Kapak Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ndichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Okaja duong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polisi. Yes, ayuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana Ramogi TV. Nyathina, adwa ni mondo chik na iti maber. Ing'eyo ni wuon Rakesh osewacho ni obiro golo Vikram e jela, to kendo en obiro gole machiegni. Mak mana ni en odwaro ni eka mondo mano timre, in nyakiyie mondo iniriw arus gi Rakesh. Ayie gwach mar arusni. Par wachni, ine wacha? An ok ayie kode. To in pod itimo arus kode? Ma en nyasi mar mor. Ok ine kaka wuon wan gi nyasi mar nyumo Parinit, ok wan e liel. Weche mag tuke ni jaloch mag lig mar volleyball korka jok mamine pacho ka indi KCB otimo ikruok ne tugo e kindgi kod KDF madhi bedo giko dirani. Tuke go idhi go e alap manyayo gymnasium. Jaloch mar tugo no biro dhi e rang'eny mar nus final. Kapo ni timbe ariyo go odhi amodhi, biro chuno ni mondo ginuore chieng' Jumapil mar yango ng'ama dhi e nus final no. Kocha mar KCB Jafeth Munala onyiso geno mare maduong' mar siro loch margi ma higa mokalo.
As KCB, we are going to play KDF in the quarterfinals, and I can say as a team we are very much ready. We played them earlier before in the normal league season, and facing them in the quarterfinals, we know they are good opponents, but we are ready for them. We are the defending champions. Of course, we have that urge to defend our title, but we are under no pressure. I'm happy to report that the preparation for the start of the playoffs is in progress. We started last week without knowing who we are going to meet. Now we are focusing to KDF game on Friday and Saturday, because now we know we are meeting KDF. I'm happy that when we went for African Club Championship, we got a lot of experience to our young players, and now they are ready to go to defend our title we took last. Bas manake motike chenro mara ng'ich welo ka Nyasaye YouTube rudu kendo sa deka ontiere ka gi Wilson Ochuka jaka boch ko bita kaka jaloko marwa an kaka pile nga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo no Ombija tae ne kwar guok ocha pesa manere sa deka